Thuolo machielo kendo, wadhi nyime gi weche motenore koda ma omako sekta mar weche mag somo. Par ni chiegni juma achiel mokalo chien, jopuonjre mane otimo penj mar grade mar auchiel nodonjo e grade mar abiriyo ma iluongo ni junior secondary. Wach mar junior secondary nyakwar Ramogi osebedo ka kelo weche mopogore opogore, ikruok kaka gidhi nyime, jopuonj kaachiel kod mamoko. To bende nitiere Adieri mar ranyisi mag kwan mag jopuonjre ma osedonjo e sikunde kaka gidhi e sikundego mondo wang'e ni gin jopuonjre mage mawuok e gwenge mage mosedonjo e sikunde. Jalo mochung' ne weche mag somo e gwenge ma Nyanza, Nelson Sifuna, yangonwa kaka jopuonjre ma jo grade mar abiriyo ma koro donjo e junior secondar osebedo ka odonjo e sikundego e counties mopogore opogore mayudore e gwenge ma Nyanza. Wadwa ni wang'e ni to gin jopuonjre mage e counties mage ma osedonjo e junior secondar to adi ma pod odong' ma pod ing'iyo ma pok odonjo e junior secondar e juma mar ariyo nyaka ne somo ni chakre. To gin yore mage ma owach ni inyalo ti godo mar neno ni gin bende giyudo thuolo mar donjo e junior secondar. Wang'iyo ane ni to e gwenge ma Nyanza ere kaka jopuonjre osedonjo e junior secondar. Chal mar junior secondar kaka jopuonjre donjo e sikul, county wan gi county wan gi kwan mag jopuonjre kaachiel kod atamalo. Homa Bay emotelo gi kwan mag jopuonjre mosedonjo e junior secondar ma en 33,364. Ma nyiso atamalo 88 mag kwan mag jopuonjre modonjo e junior secondar e county ma Homa Bay e gwenge ma Nyanza. Namba ariyo en Kisumu ma oserwako jopuonjre maromo 31,043 e junior secondar. Ranyisi mar atamalo 86 mag kwan mag jopuonjre duto mano owinjo bed ni donjo e junior secondary county ma Kisumu. Namba adek en county ma Migori. County ma Migori oserwako jopuonjre maromo 30,151 ma yango kwan atamalo 82. Nyiso ni atamalo 18 kende ma pod odong' oko kuom jopuonjre mane owinjo bed ni donjo e junior secondary e county ma Migori ma pok odonjo nyaka gie sani. Jachiw ler en Nelson Sifuna, jatend weche mag somo e gwenge ma Nyanza. Nyakwar Ramogi, ka wang'iyo counties mamoko bende manitiere e gwenge ma Nyanza, wayudo ni namba 4 omak kod county ma Nyamira manitiere kod jopuonjre maromo 13,759, atamalo 80. Maendi nyiso ni e kind jopuonjre duto mane owinjo bed ni donjo e junior secondary Nyamira, atamalo 80 osedonjo. Atamalo 20 kende ma pod odong' mapok odonjo e junior secondary. Siaya omako thuolo mar abich gatamalo 78. Mae nyiso kwan jopuonjre 25,059 ma osedonjo e junior secondary. Nyiso ni e county ma Siaya, jopuonjre atamalo 22 pod odong' mapok odonjo e junior secondary. County ma Kisii ema oywayo boto mani kod kwan mapiny mag jopuonjre mosedonjo e junior secondary e gwenge ma Nyanza ka gin atamalo 52. Kwan duto mag jopuonjre mosedonjo gin 21,058. Kigoyo kwan nyakwar Ramogi nyisi ni atamalo 48 mag jopuonjre mane owinjo bed ni donjo e junior secondary Kisii pok odonjo nyaka gie sani. Penjo ni to gin kama nade? Ere kaka inyalo yudgi mondo mi gidonji e junior secondary? Jachiw ler pod en Nelson Sifuna, jatend weche mag somo e gwenge ma Nyanza. Wadhi ane mondo wang'e ni to gin ang'o gini miwacho e wachni nyakwar Ramogi. Kwan jopuonjre manotimo grade mar auchiel Nyanza gin 195, 263. Mano kwan duto manotimo penj mar grade mar auchiel mano owinjo bed ni donjo e junior secondary. Kwan jopuonjre mosedonjo e junior secondary gie sani en 154, 434. Nyiso ni nitiere jopuonjre moko ma hawo 40,000 gi wiye ma pod ok odonjo e junior secondary gi e thuoloni. Nyakwar Ramogi king'iyo geno nitiere ni kwan ni nyalo medo idho kaka ndalo medo sudo, nyiso ni kwan mag jopuonjre ma medo donjo e junior secondary nyalo medo idho nikech samoro janyuol koro yudo skul ma owinjo bed ni otere nyathi machiegni, samoro nyithindo moko ne iloko negi skunde machalo kamano. Geno nitiere kaluwore kod jatelo mochung' ne weche mag somo e gwenge ma Nyanza Nelson Sifuna ni Jokwan mag jopuonjre madonjo e junior secondary biro medore kaka kinde medo dhi nyime. Nyakwar Ramogi, mano e chal mar kaka jopuonjre osebedo ka donjo e junior secondary e gwenge ma Nyanza ka ochiwnwa ler kod jatelo ma ochung' ne weche mag somo e gwenge ma Nyanza Nelson Sifuna. Nyakwar Ramogi, gi thuoloni mana kinde machuok kende waduogo kod weche mag ohala.